abro miyo nyuket thuolo nyaka ubere gi wach moro achiel ae gi George Tinga kae to kendo atieko mana weche na taduoko program ni. Koro erokamano. Ruko CBO odhi yude konyruok. Grupo chieng' miluongo ni Ruko CBO odhi yude konyruok e tent mamalo mar osiepe kocha cha. wabro chako gi jomos joma mpwapro ji kae to joma loso die mabro gi achiel to gina jija sechako kodi. Amoso no okwe. Muye kon koda. Amena koni mo nade kosip na kaka japong japong adwa. Ini kan mi jojo no ma ya kan dua. Ya kan tanya tu malah rauma. Anilonga ni Manuel Omondi Otwala jopong dojo gwa to ngani sikuku. Jalubin chawati yogo do gos jalama eru kamano. Ero kan mana jomo kaya ana mana gojo ujelamo kene na mana hak kana mi jiru mo ni ya aro mo jiru mo ro mo jama do maya ilu lo para mi aku ju ujelamo samaru mo ne na mana ujelamo ne na mana jalu do ya sisi Amoso wete gi mine duto no kweuru. Aniluonga Daniel Otieno. An kendo kabiro nabiro iko japuonj mano puonja kiko gita. Erokamano. Dato naseyudo thuolo mawuoyo bende anyalo chako fulo nyinga. Aniluonga Boaz Otieno Jagingo kata Boaz Jagingo. Amoso duto. Nyinga iluongo ni Javan Odhiambo, an wuod gi Emiala, to nyinga mar thum iluongo ni Javu Kamika. Jaludi ni ang'eyi ka biro gocho bondo kai November from last year, to Alex Jawaora notuda kode ka naonge jagita moro. An gi band mara. Koro ka Alex notuda gi Jaludi to nyisa ni nitie ng'ato kama nyalo konyi. To en ng'ama nepok wang'ere go maber. Jaludi nobiro mokonya nyaka the time ma koro nawuok bondo ka koro adok Kisumu. Koro kana winjo wachno kuom Alex nomako dhoga ma na Kisumu sani. Kendo biro gi piki wacho na bia kow osiepna ni kik koe koka nene. To alamo Nyasaye mondo okonyi unind gi kwe. Erokamano. okweuru duto haleluya gi nyinga en Samuel Obonyo Jiri kata nying mar tich en Obonyo Kajim. Awuok e band mar Nabii Kings. Jaludi ang'e gi bondo chakre 2010. Erokamano. Mano sito kale. Erokamano jothurwa. An iluonga Charles Asiago, nyinga maduong' mong'eya Ombes. Awuodi Imbo. Jaludi ne en band leader marwa ka wan Kous Jalamo. Wan jo Kous Jalamo. Timo mos osiepna mondo odhi gi kwe. Go erokamano. An iluonga ni Eric Omondi kata nyinga mar thum iluongo ni Omondi Passport. Ajasako wago mamwalo. Ago erokamano. An iluonga ni Jakimos. An wuod Asembo Kise. Kendo jaludhi makoro nindo kane giwe band mar Kaugino Super Kings. Kane gifom bondo Paris Super Kings. Nadhi irgi mana abedo katiyo kodgi diere ne pod an junior. Koro an gima kwane wuonya lenya. Odhi gi kwe mane yo ma ji dhigo nikech ng'ama biro dong' to onge. Erokamano. Erokamano. An iluonga ni Peter Odhiambo Chieng' ajaweyo mako bom. Wuonya lenya ni ema nopuonja thum. Nyocha wariwo kode bande. Erokamano. Amoso chokruok jokweuru duto. Nyinga en Nikodemo Jalamo ndi. Ajawuoyo mako kwiri. Jaludhi ang'eyo nikech Alex bang' tho manikani. Otho ka wagolo kode album sang'wen gi Alex to gotieno Jamaranda. No jang'ado rieko makare, ojagita mamuol, onind gi kwe. Basi Yesu paki. An iluonga ni Joshua Otieno, ajawich lum. Nying mar thum iluonga ni Ajongesa. Koro jaludhi to nwachako ng'ereu kapod watin. Erokamano. Amoso jokanyanam. An iluonga ni Otieno Steve. Awuod gi nyinga mong'ere en Otieno Steve.
Otieno Ngai. Erokamano jokristo. An iluonga nalango jagita. Aja asembo momia. Atimo mos kuom tho jaludhi. Nind gi kwe. Aduoko ni erokamano. An iluonga ni Kido Wuod Aduoyo. Abiro mana ko osiepna lit ma wan godo. Erokamano. Aduoko ni ji duto erokamano. Kachung' kae an iluonga ni Peter Ouma. To abiro ko jaludhi kaka jathum wadwa. Erokamano. Erokamano. An nasetimo neno. An nyinga Jojo Otieno Okwach. Ajachula Peter. Ne wapuonjore go jaludhi go us jalamo. Erokamano. Yeah, an iluonga ni David Achieng'. An bende awuodo Peter Osenga. But jaludhi nyo atiyogo ko us jalamo. Koro agone mos ne gi kwe. An iluonga Nicholas Okwemba. An Euna. Abiro ko osiepna. Ma nosepangowa e jathurwa. Erokamano. Oganda Nyasaye amosou nokweuru. Gi nyinga iluonga ni Calvin Sowino. Aja karachuonyo Kanyaluku Wuor. Tadak Mbita. Jaludhi nang'eyo higa mar 2012 kane nitie tournament moro mane nolosi mar piem yiedhigi. Ne gibiro go us jalamo. Abedo kane bwo shuka band ne wagocho ka jona. Awuok e Mbita kabiro kono karo ga ng'ado nam ka thum ng'ado nam. Aba jathum. Aduoko erokamano. An gi nyinga giluonga Nicholas Obongo Wiyo. Aja asemba wuok kamoro ni goto ng'ielo. Kego sari wuonya lenya aparno chieng' wang'ere go 2008. To an mang'eny madang' wach kumochiwo kane uchieng'o nodhi otuda gi osiepe madongo kendo gin osiepe mabeyo. Atimo mos ne Mama Roslyn kuom ito chieng'. Philip agonu mos makende uriyawa. Wawito ng'ama lich. Aparo chieng' kata kalo timo kod shooting wadhi golo thum malo Ugenya. Wadhi mier to kwano Obongo. Watim nang'o takuno kego sari. Watim kama. To gimondi tim kama. Wagolo kod thum then ka thum owuok ni ito. Mistake mono timre. Ma thum moro kanyo dio goli ng'ama nok nobenyi bedo ma owuyo go chieng' mwa solve ma ochiegno kod Obongo bed mos. Aduoko erokamano uru. Aduoko erokamano.